oro bila e piny Haiti. Tuko na bandit mmoja ambaye tumeshika, anaitwa Lonyanga Pat Perinyang, miaka 20, kutoka kule Aporet. Obila omako jal moro michich ni jakanyo mar kweth maundu manyayo kuo jamni Baringo. Riwruok mar jopuonj Kuppet onyiso migawo mar somo mondo keto kenge mag thiro kuo mar penj ma ok wuoyo awuoya. In gi thuolo mar orote machuok e namba maro mar ote machuok ma en 33600 machiegni weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Od bura mamalo opwodho kwayo mar piny owacho matero obila e piny Haiti. Maeri kaluwore gi kwayo mosir kod riwruok pinje mar United Nations mondo obilago odhi okony Haiti e kedo kod njore momedore. I want to bring to your attention that it may not be easy for you to determine who is the majority and who is the minority. But it is clear that in the course of this very short debate, it is the majority who have had the greatest contribution in the following manner. The Honorable Yusuf came to the minority side and is clearly of the majority side. The Honorable Korere came to the minority side, is clearly of the majority side, with the result that being minority, they are not even, I'm on a point of order, Mr. Majority Leader, I'm on a point of order. You can't be on a point of order Honorable so Otiende. All I wanted, your guidance is this. The guidance I want is this. I will give you the guidance. Yes. Where it is clear that the minority is denied both their say and clearly their way, is that in line with the parliamentary standing orders? Honorable Otiende, the mere fact that somebody is from the minority side doesn't mean that they are required to always object or not support the report. The point is that the minority side got the opportunity equal to that of the majority side. If the members of the minority side decided to support the majority side, that is within the prerogative of those individual members. And honorable members, because seems to be disagreement as to whether the mover should reply or not, I will put the question as to whether the mover should reply or not, and then you will be nays. Honorable members, I now put the question that be called to reply. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Obila e kaunti ma Baringo ondhi achich more gwenge ma Kapedo Akoret e kachung'od bura matiati gi bunde ariyo. Obila lero ni achijno moyang' nyinge kaka Lonyanga Pat Amerinyang osebedo kitimone apedha kuom thuolo mar higni 4. Kamanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kiragu olero ni nyaka gi sani gisendhiyo achije madito 3 mosebedo kachocho kwe e gwengego. Komishna ma Baringo Stephen Kutwa bende okwayo jopiny mondo tie twech achiel gobila e konyo rakore gachiedh nade mag njore mosebedo katimore e alworano. Monj manche notimore noweyo obila moro gi hinyruok. Tuko na bandit mmoja ambaye tumeshika, anaitwa Lonyanga Pat Perinyang, miaka 20, kutoka kule Akoret. Kupitia intelligence tumeweza kumkamata. He has been on our radar for the last 4 years. North Rift amehusika vitendo vya banditry pande ya Baringo, pande ya Samburu, pande ya Turukana. Na vile nimesema, kupitia intelligence yetu multi-agency tuliweza kumshika kule pande ya Kapedo na akatuelekeza kwa mali alikuwa, na tukapata bunduki 2 na risasi 15. Ni kiongozi katika ile kundi upande wa anatoka Sirare haswa, na around that area yeye ni kiongozi wa hiyo gang ambayo imekuwa ikioperate. Na as the chairman has said here, amekuwa kwa radar for the last 4 years. For the last 4 years, kama mwangalia mwili pia amekuwa amechorwa, kumaanisha amehusika kwa several
ma county ma Migori kod ja ohala moro wendo makilenore kod kuo mar bando gunde adek oganda gunia achiel ned mag geng'o suna e kind gik mamoko ma piny owachono nong'iewo mar konyo jogo ma pi odaro e kaunti ma Migori. Achije adekgo maki chieng' wuok tich ma jumani kendo odinegi e tesend obila ma wendo nomaki bang' apisa mag piny owacho mar kaunti ma Migori yudo maling'ling' e kamoriko negi kane mwandugi manomi derepego mondo tere dero mar kaunti e boma ma Migori. Yudo ka nitiere kare drepewa moko manoloro chiemo moko sama nwaduoko gi e store e ndara mokano gi kamoro. Negi loro oduma bags adek, kichako gi loro oganda bende gunia achiel, kaachiel kod bells mag ongede, kaachiel gi net. Then kagiko tieno kar saa 3:30 nwayudo report kwa kuom one of our leaders, sub-county administrator Wendo, kaeto nwachiwo order mondo jogi maki. Sama wuoye kodini jogi wan gi drepe ariyo man Awendo police station kendo investigations pod dhi nyime. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET koro dwaro mondo mi piny owacho many yore makare magibiro dino godo rode duto mag kuo mag penje pachoka kapok odeko. Jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori mane twak kod jofwambo kiny ma kawuono okoni migawono osiko mana katamore ni penj ok ni oko e kinde ma ji to imako ni konyo jopuonjre timo penjgo. Moko kuom gik ma kelo koni thiro jopuonj kwalo penj oriwore kod tiyo gi maksi mar somo e medo jopuonj lemo, ka bende okoni jonyuol moko bende chulo jopuonj mondo okony jopuonjre. Magi timore ka penj maduong' ma klas 12 pod dhi nyime kendo nie jumbe mar 2. Ma Kenya waero mana gik mokwal. Koro gik mokwal go kakirito penyno nyiso ni penyno endo en gima lich ahinya. Koro ji wacho to ka grade malich ka nyaka yud grade maber. Koro nitiere kuo. To ma endi nyiso ni jopuonjwa bende koro okete tem moket gino endo nikech jonyuol moko chulo nyaka pesa ni nyithinda gi nyaka kal. Tido ka government bende oketo ni ji te sami timo penj wach ma timo penj ne ma ji ng'iyo manyiso ni nitiere gimoro ma ji ong'e gini. To nitie bende jok moko ma nyaka bende loko gini kaka ohala nikech piny endi ka minisa to nyisowa ni piny ok okwal kendo ng'ama osenene. Tiyudo ka sama wachono to jok moko to nyiero nikech gin kodgi e WhatsApp to Instagram. Koro nyiso ni nyaka walok pacho kaka jo Kenya to bende nyaka wang'e ni ma biro miyo waketho quality mar education nikech ibiro wach ni to jo Kenya gin ang'ina jok makwalo piny. Riwruok mochung' ne jochiw thieth e clinics ma pachoka bade ma Kajiado ochiwo siem ma chako gomo magi chieng' wuok tich ma juma mabiro kapo ni sirikal kaunti ma Kajiado ok bi chopo dwachgi. Kotelnegi kod jakom margi giwacho ni gisebedo ka giloso gi sirikal kaunti ma Kajiado to twak ma kamano osebedo ka lwar mane Luanda. Moko kuom dwaro ma gidwaro mondo omed gi lemo e tich kedo gi nok ma jochiw thieth kaachiel gi koso chiwo omenda mowinjore ne jodongo. Jochiw thieth ma kamago bende seyo sirikal kaunti ma Kajiado ni gisebedo ka gidewo wenge jotije moko ma osebed ka iidho ngas moloyo jowetegi mosebede lemo kuom thuolo malach. Hatutaweza kuwa kazini kwa sababu ya zile changamoto, na changamoto ambazo zimetajwa katika ile barua, moja ni issue ya promotion and resignations, na ya pili ni mambo ya shortage, na ya tatu ni kwa mambo ya uzeeni. Kuna deductions ambazo zinafanyika katika department ya payroll kama wafanyikazi na hayafiki kwenye inafaa kufika. Wauguzi ama wafanyikazi wengi Kajiado County hawajapata promotions na kwa miaka 4 ama kwa miaka 7 wengine. Na kuiongeza chumvi ama kuiongeza machungu ni kwamba kuna wale waliajiriwa hivi karibuni hawajamaliza hata miaka 3 ama 4 na tayari wamepewa job groups zaidi ya 1 ama 2. Hivyo ni kumaanisha kwamba
kuna upendeleo wa aina yenye hatuifahamu yenye inaendelea. Tumekuwa na dialogue for a very long time, na sasa I think inafikanga wakati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa, tumeamua hizi masiku zimebaki, tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 20 na tarehe 21 tunaenda mgomo kama hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Doma Kisumo ng'ado ni manen jatend migao mochung' ne weche mag pi kod alwora e kaunti ma Siaya Dr. Caroline Onyango Akinyi ne ogol tich kaluwore gi chik. Maeri biro bang' jatend migao machon nomako bura e dono bang' kane od bura ma Siaya opodho riembo mare e tich. Jang'ad bura Christine Nontantua bende nowito oko bura mar karan mar od burano ma bende ande nochwalo ng'ur bang' od bura chunge e tich. Ng'etono ne otim e yor lony manyasani okinyi ma kawuono. The disciplinary proceedings are subject to the supervisory jurisdiction vested upon this court by Article 165(6) of the Constitution. I thus find and hold that the applicant respondents have not proved a case for setting aside of the stay orders. The motion is dismissed with cause in the court. I further order that the judicial review motion hearing is set for hearing on priority basis. From the chronology of events, I'm unable to find a violation of the provisions of Article 47 and 50 of the Constitution with respect to the removal of the petitioner from office. I find and hold that the petitioner was validly removed from office of County Executive Committee member in charge of water, sanitation, environment, climate change, and natural resources. The petition is therefore dismissed with no orders on cost. So those are the orders of the court. You will get the full judgment from the online portal. Duol mar jodongo mag Njuri Ncheke oluongo romo mar jotelo duto mawuok Meru kod Tharaka Nithi kokale jogoro ariyo mag Njuri Ncheke giwacho ni oganda dhot jo-Meru obayo yo to romono en mariwo wi ogandago eko kanyakla. Kaluwore kod jagoro mapango chenro Josephat Murangiri kod nyawadgi Washington Mudhamia, Meru obayo yo kendo pogore e yor siasa kendo romono geto matwak ewi kaka pogruok makamago e kind Meru gi jotelo mamoko inyalo tieki. Romono mabiro timore juma mar 2 ma dwe mokwongo higa manyien biro kelo kanyakla gavana ma Meru kod Tharaka Nithi, jotend migepe Kithure Kindiki kod Nthika Linturi, jod bura MCS kaachiel gi jotelo mamoko mag sirikal. Mtu akikota njia, ukianza safari ukose njia, unarudi pahali ulianzia ndio upate mwelekeo. Kwa hivyo tumechagua Egaironi in Tharaka Nithi County ambayo ni senta moja yetu ya Njuri Ncheke. Tukutane hapo ndio wazazi wetu walitoka, hapo ndio tuligawanya watu wa Tharaka wakaachwa Tharaka, Wachuka wakapanda pande ya Chuka, Mara wakaenda pande yao, na Oimenti tukakuja pande ya juu, Watigania na Wegembe tulitoka hapo. Kwa hivyo ni nyumba yetu, tunataka kurudi pale tulianzia. Tuongie kama Wameru, ndio tulete wananchi wetu wa Meru pamoja. Tumeita hiyo watu yote ili wakuje tukae chini tuangalie Wameru tulikosea wapi. Ni aibu sana kubwa kuona Wameru watu wengine mpaka watoke nje wakuja ongee. Instead sisi Wameru tukae chini tuone makosa yetu, tulikosea wapi na ni wapi tulikosea, ili tusalimiane na tufanye kama vile nilisikia Your Excellency the Governor of Meru akisema, akiaddress the senator, akasema wale watu alikosea amewasamehe na wale nao wamemkosea pia anaomba wamsamehe. Tukikutana hiyo siku hiyo watu yote watakaa pamoja na waongee kwa lugha moja. Machiegni weche mag tuke, jogo machano tuke mag Euro ma higa manyien oyango ni opira mibiro tiyo godo e tukego eko olosi e yo moyiedhi mabiro konyo e yango ka gol oloyo kata oyo. Direkta mar Euro Philip Lam kod jagol mar Jerman Manuel Neuer ema notelo nyasi mar yango opirano.